Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete e Ramogi TV en kanyo sadek mar otieno. Nitiere wang' sama yudo weche manyien mago ma waikoni e chenro mar Oimore. Wantiere kod mago duto manotimore odiochieng' ma kawuono mane hingwe Madaraka Day mano higni 60 chakre piny Kenya ne loch kowuok kuom joagunda. Mago motimore motele kod jatend piny Kenya to kod mago manotimore kor gwenge to kod moko kuom weche mawasebedo kaluwo kamoting'o mago matimore Kilifi mag Shakahola. Magi weche maomiyo pek. To promote inclusion, the Hustler Fund is going to deploy groups such as chamas and SACCOs, overcome exclusion and barriers to participate in credit savings. Jatend piny William Ruto oyango tielo mar ariyo mar omenda mag hola ne riwruoge ma otisi ni Hustler Funds Group. Nitie gima nagombo winjo, winjo ni to bei mage moloro nwa, to mage momedo, ok awinjo. To kadwa wuondore e chunya ni amor, nikech kata obedo ni wa celebrate Madaraka kamano to piny tek kodwa. Jopiny ywago pek mar ngima ka piny owacho jiwo paro mar loko chik omenda machuogo osuru moko. We're appealing out to partners and the national government that there's need to be a major mobilization of resources, rehabilitation of the lake. Dwaro nitie mar reso nam Kanyaboli mane opong' mong'udho rech buora kendo daro ji e alworano. Machiegni nyako Ramogi par nyalo tudori kodwa e namba mar ote machuok 23600 ido wa Facebook achiel kachiel. Bende wantiere mbui kata wantiere kanyo YouTube Ramogi TV, bende wantiere Twitter. Bende machiegni nyalo tudori kodwa e mbui magwa wawegi ato kinda Simfros at Ochieng Emmanuel mano kanyo e mbui mar Facebook nyinga Simfros Okinda. Machiegni nyinga Ochieng Emmanuel, jalo kumarwa en Elizabeth Otieno. Jatend piny William Ruto dok ne paro mar chik mar omenda ma ichano tigo e budget mar omenda ma higa 2023-2024. Kolose nyasi mar Madaraka e kaunti ma Embu, Ruto nyiso jo Kenya matiyo mondo oyie osuru mar siro gedo mar udi manengogi oyueyo, kowacho ni mane yo maginyalo chiworego e kelo lokruok e piny Kenya mana kaka joked ne loch mar Kenya ne ochoro remo kimanyo loch ma pacho ka George Bati nigi ler. Twakne e nyasi mare mar Madaraka mokwongo kaka jatend piny Kenya kendo nyasi mar Madaraka mayango higni 60 nyaka ne joagunda go bar gi piny kendo chiwo thuolo ne jo Kenya mondo ta chenro mag kigin. Jatend piny William Ruto yango kenge ma piny owacho mare chano tiyogo e bero chume mapacho ka. Ruto kone nyaka jo Kenya chiwre kaka joma ne okedo ne loch ne ochiwre ka gichwero rembgi mondo jo Kenya obed kod ngima makare. Let me ask the people of Kenya, if our freedom fighters, the people who made the ultimate sacrifice and lost their lives in liberating our nation, if they had asked the question that how is it their business, today we would continue to have been slaves of our masters if they asked themselves that question. Ewi wach paro mar chik ma bende sani onyuolo liet mar siasa e pachoka, jatend piny William Ruto dok ne parono ka onyiso joma ni kod yuto mondo yosuru mar gero udi manengogi ogonyore ka owacho ni chenrono dhi chuogo thuolo mag tije ne rowere ma pachoka kendo miyo gi ngima makare. We have easily sustained intense discourse on the finance bill and the affordable housing policy for weeks now. The cost of living is keeping all leaders, including myself, awake, and this is precisely as it should be. The millions of young people that will be employed in this sector is sacrifice enough for us who are employed to make that contribution to the Hustler Fund, to the Housing Fund, so that we can bring around the change that is going to take our country forward. E duoko piny pek mar ngima ma jo Kenya koro sani ywago ne othung'o korgi. Ruto koni kelo mbolea manengone oyueyo e pachoka osejiwo weche mag pur kendo medruok e keyo ma igeno e pachoka biro duoko piny nengo mag chiemo ma nyaka sani jo piny ywago. After a prolonged drought,
which pushed the entire Horn of Africa region to the brink of famine. Widespread shortages of staple foods have driven food prices beyond the ability of many households to afford them. Enhancing food production is an intervention with multiple fundamental implications. It promotes access to affordable and adequate food and nutrition for the majority. It also increases food supply, lowers prices, and thus reduces the cost of living. Kata obedo ni twak mar jatend piny nyasi mar madaraka mar 60 manobagi e kaunti ma Embu ne ok oyango yo ma achiel kachiel kaka ngima dhi fungore ne jopiny machiegni ni, jatend piny William Ruto to koni yo ma piny owacho mare okawo ema nyalo reso oganda, kendo ni koro nyaka jo Kenya de mana nyuok. George Bati, Ramogi TV. Kawadhi nyime ni jatend piny Kenya William Ruto oyango okang' mar ariyo mar Hustler Fund mabiro geto jo ohala matindo tindo kod hola ma ijuogo e nyinyo matin. Mana kaka Edwin Okoth leronwa okang' mar ariyo mar Hustler Fund mabiro chiwo nyaka shillings milion 1 bende geto grube kod riwruoge saga matindo. Bang' yango okang' mokwongo mar Hustler Fund dweche 6 mokalo, jatend piny Kenya William Ruto ne oyango okang' mar ariyo mar holano ma otis ni Hustler Group Loan. I am delighted to announce that today, during this celebration, I shall be launching the second product of the Hustler Fund, which is aimed at facilitating people access funding through groups. I am sure that this will be very good news to my good friend Shiko in Ruaraka Market, who, like many informal business entrepreneurs, were ready for this innovation even before we launched the first Hustler Fund product. Ruto ne opako Hustler Fund, mano wacho ni osemiyo oganda maromo milion 20,200 hola machiegni siling bilion 30 ka ji milion 7 gin jogo makawo holano monuore. Without a doubt, the Hustler Fund has been more than transformational. In fact, it is revolutionary. The total number of digital transactions now at the Hustler Fund stands at 42.5 million, through which 20.2 million Kenyans have accessed nearly Kenya shillings 30 billion and repaid close to 20 billion, with 7 million Kenyans being constant and repeat customers. Okang' mar ariyo mar holano geto jiwo jotim ohala ma igeno ni biro chiwo thuolo mag tije ne oganda manyalo chako kata yaro ohelnigi. Self-employment accounts for 51% of all jobs in our economy. 83% or 15.3 million jobs are in the informal sector, and only 3.6 million jobs are in the formal sector, representing a paltry 17%. Considering this employment landscape, it was imperative that we attend to the interests of these undeserved and underserved majority of workers urgently, resolutely, and effectively. To bang' ywak mosebet kawuok kuom oganda ni hola mar Hustler Fund tin. Hustler Fund ma imiyo girube koro biro chopo nyaka siling milion 1 ka nyinyo ma ijuogo bende oloki kowuok 8 nyaka 7. Ler mar kwan omenda ma oket thenge ne aguch Hustler Fund mar ariyo no kod kaka ywak mosebet ni kata mana hola masani ma onego bed ni oganda nyalo yudo nyaka siling 50,000 indoso mana matin ma okony. Gin moko kuom gik ma oganda koro kete wengegi mondo gine ka bende pogruok biro neno. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Joriemb apiko ma ting'o jowuoth kata boda koro biro chuognegi chenro mag yudo apiko matiyo kod teko mar stima. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni ka chop dwe mar 9 higani, piny owacho biro chiwo hola ne jo apiko mondo ginyiew apiko matiyo kod teko sitima kaka yo mar kelo negi fuong'ruok kod pek mar nengo modhi mag nyamburko mosebet kaidho. Owning and operating a boda will become affordable, secure, and profitable. We are developing, and by September this year, we will have a mechanism where you can get your boda that does not need petrol, that will be run on electricity,
one that is financed by not a predatory system, but one that respects the interests of those who purchase the borders. Ramogi mana kaka timega higa ka higa nyasi mar madaraka ma higa ni ne opong' kod ilo gi nyadhi e alap ma Moi Stadium e county ma Embu. Oganda jo Embu ne oyudo thuolo mar rwako welo e yo makende. Walter Nyambaga leronwa kaka ne nyasi obedo. E wang' sa achiel okinyi alap mar tuke ma Moi Stadium e county ma Embu. Oganda donjo moro bang' moro, jodito ma ideo kod welo ma wuok e pinje ma oko e kaka Nigeria, Comoros, Ghana, Botswana e kind mamoko. Arita oridi range kendo onge uledhi manyalo thinyore nyasi. Min piny Mama Rachel Ruto bende ochopo kondiso twech e kendo yudo bet. Kapok odeko, jatend piny William Ruto thinyore gache moyiedhi kikowe kod apike mamilo mach kotit. Ruto ng'awo lwete kendo fayo ne oganda e kinde mar owere bende fayo ne kanyiso mor margi. Ben ywak kendo jopiny oketo wang'gi ka jolweny to thal. Jalweny moro man kod pan ligangla seso karandier kadhi kwayo thuolo mondo chak pango parade. E thuolo no, e guok moro ma ume leny ng'weyo magar ma jatend piny biro chung'e kapok ochopo. Jatend piny elo kode kendo rango parade ka otene kod jamadar Francis Ogola matimo tijni thuolo mokwongo kendo kuoko muode ka jolweny mamoko unim thi kendo onge ng'itni. Kapok odeko, jolweny chako nyiso lony margi ka gikalo kod ndeke mag lweny. En limbe kor boche ka giketo ndeke loka tako e kaka yor pimo muya ne wasigu. Ndege machielo to kalo kod bendera ka nyiso hawi mar madaraka mar 60 nyaka ne thich oko tenda thalala mar jowagunda. E thuolo mar oganda jo Embu nyiso nyadhi margi e wer kod miel e kendo rowere dunyore ka jodongo joso kod kondo to moko ni kod odunga e seche ma owalo manyut bende dhulore manimba. Nungo iwinyo e kod wende mag Embu ka miel chamore kang'none e ka gilombo sirikal kod dongruok. Chunga wewe. E tugo machielo mar lombo wang', amen omuok e kind Mama Mboga kod askeche midendo ni kanjo, amen mapeka mar ogwedegi ka tol yware adua. Jo apiko njelni kod apike bang' nyiso mor margi mar Hustler Fund e kinde ma mine man kod ponge mag alot mar kabich to diedogi odheru ka nyiso mor margi. Kalore kod oganda makwar mani opong'o pap e jok mane ng'awo ng'utgi gi tok chiel ne oyudo fungruok bang' jatend piny William Ruto golo chik mondo yawnegi range, wach mane okelo mor kuomgi dabal. Jakora jwange kinde nyasi mar Madaraka Day mar 60 e alap mar tuke ma Embu, oganda jo Embu nowuok oko ka lombo piny owacho mondo ochwalnegi dongruok. Ma ingero jal moriemb ne dhiang' nyiedho dhiang' karango rangach to kendo bende kinde monyiedho dhiang' ok ochwad dhiang' goluor mondo oyud chak. Rito kod neno ka bende dongruok ma gikwayo biro chopo kare. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Embu. Erokamano Walter kuom lipodno. Pod wantiere nyasi mar Madaraka ka nyasi go bende ne otimore e gwenge ma Nyanza ka thor wach ne en jiwo arita makare kod bero chal mar ochumi. Jotelo kaunti ma Kisumu kod Migori ne osingo chenro mag bero arita ka County Commissioner ma Nyamira to ne ojiwo oganda mondo osir paro mar loko chik mano mar omenda. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Nyasi mag Madaraka ne okwako gwenge kod bombe mapachoka ka nyasi ma Kisumu County ne obagi e alap tuke ma Jomo Kenyatta. E skul primar Masianda e sub-county ma Kisumu West mabende en achiel kuom sub-counties abiriyo mane nyasi mag Madaraka obagie oganda no yuoro kar rombgi. By the title tushangilia Madaraka. Kata kamano wer koda tuke mag Madaraka ne opong' kod ywak e wi chal marach mar ochumi mapachoka. Wakenya wenzangu tusikubali kurudi pale.
Joma ne ochopo e nyasi bende ne ochwalo ywak ewi pek mar ngima. An kaka ja Kenya gi higa ma wantiere ni to kadwa wuondora e chunya ni amor nikech kata obedo ni wa celebrate madaraka kamano to piny tek kodwa kendo weche jiwore ta winjo kaka ja Kenya ni duondwa ok winji. Madaraka mar 59 ne berie moloyo mar igni 60 to koro rache mogik nikech en madaraka mochumi bendo keto malo moloyo. Wan kaka jopiny wa inyre. County Commissioner ma Kisumu, Hussein Alaso, mane osomo ote jatend piny, bende ne oloso ewi wach rochruok mar arita kwe e boma ma Kisumu kod alworane. We agree with the city manager and the county government here that Kisumu County is the most clean county, is the most beautiful county, and we also want to make it the most secure county. We want to assure investors, we want to assure the businessmen and everybody in Kisumu that Kisumu is a secure and safe city and will remain secure and a safe city. Chenro mar bero arita bende ne omi pek e nyasi mag madaraka mane otim e boma ma Migori. Commissioner e kaunti ma Migori, David Getonga, oseyo josiasa kuom rem chopo e nyasi no. Na ni vibaya sana wakati tunasherehekea madaraka yetu. When we are given the freedom to rule and to determine our future, that leaders do not attend. Nawaomba viongozi mahali mulipo, this is the time for us to sit down as the people of Migori. Uganda bende olero gimomiyo moko kuomgi jaywa ng'ich ne chopo e nyasi makamago. Madaraka kawuono okaneno kachal gi madaraka ndalo wacha sab location nimiyo ruath yango jogo chamo ni madaraka mamor kabisa. Kawuono onge gima neno nikech gine jotelo bire kawuono nyisa ni ji okoriwore achiel kanyakla achiel nikech ok gimor. Wan wakwayo mana ni riwruok mondo mi wabed godo nikech wadhiro Kenya wate. Kenya ne mwagombo ni mondo nyime. E kaunti ma Nyamira, nyasi mar madaraka ne oingi e alap mamanga e sub county ma Kitutu Masaba. Commissioner mar county no, Onesmus Kiatha, ne osiro paro mar chiko omenda. Kiatha osiemo johala mauso kongo ma ok opuodhi. Wale wanapinga sana ni wale tunapata mshahara. Mimi kama county commissioner sina shida. Kwa hivyo mimi sio maskini, lakini ule atakatwa pesa ni ule ambaye ana ajira. Tunataka ule mzee hapa na mama ana nyumba atapata nyumba. Kanyasi mag madaraka ne orumo ka Uganda dwaro ni piny owacho mondo many yore mag kelo fuong'ruok ne jo Kenya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Wadhi e kaunti ma Kakamega kata bende nyasi mag madaraka ne timore kawuono. Jo Kenya mathoth ne onge chuny mar nyasi kalore kod chal marach mar ochung'. Jodak moko e kaunti ma Kakamega wacho ni ne gionge chuny nyasi ka giywago pek mar ngima ma medo mana idho. Mon madore wi nengo mwandu ma itiyogo e udi pile ka pile ma bechgi oidho. Ka thuolo mag tije kod ohala to giywak ni medo mich. Jodak ma Kakamega godoro ni twak ewi budget otime mabiro kelo fungruok ne jopiny. Serikali ndio inashindwa kupanga wa Kenya sababu hii mipango yote kwa wananchi ni serikali inafaa ndio ikae chini ipange kwamba huyu mwananchi anaumia hapa, tutafanyaje ili mwananchi apate afueni kwa maisha. Ndio mwananchi chenye anahitaji tu ni kukula na aishi vizuri. Tulipofukuza mkoloni tulijua kwamba sisi wenyewe tukijitawala tutakuwa na maisha mema, lakini wenyewe wamechukua nchi wameiteka, na sisi wenyewe tumekuwa kama wakimbizi kwa nchi yetu. Hatuna ile uhuru ambayo tunajivunia. Ujue Raila Odinga na Uhuru Kenyatta walikuwa wameshikilia nchi na walikuwa na wale marafiki ambao walikuwa wanafanya nchi inasonga mbele. Miaka ambazo zimepita tulikuwa tunajivunia kama wa Kenya, maana maisha haikuwa nzito hivyo. Lakini kwa sababu ya serikali iliyopita na hii serikali sasa hii hatujivuni kitu hata kidogo. Wakisema wakawanyishe, sisi wananchi wa chini tutaumia sana, kwa sababu kama saa hizi tumeanza bado tunalia saa hii. Sasa wakikawanyisha tutafikia kiwango gani? Wawaja serikali ikuwe ni moja, lakini kitu ambaye mimi ningelipenda kuomba Mr. President ajaribu kuangalia mwananchi wa chini.
Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ko Azimio la Umoja mondo mi jatend piny Kenya William Ruto thuolo mar tiyo ne jopiny. Gachagua nyiso jatend piny mondo din ite ne jogo makwedo chenro mar ng'ada tamara dek mar osara mag jotich e gero udi manengogi ogonyore. Kaka jafambo marwa Chris Owino leronwa, jatend piny Kenya William Ruto bende omako chung' motegno ni ne oyombe yiero mokalo maonge kiawa. Kuom thuolo machielo, jalup jatend piny Rigathi Gachagua onywando ute mag fwambo weche mapacho kae e ywaruok margi kod Azimio. Ka oloso e kinde nyasi mag madaraka e kaunti ma Embu, Gachagua orem kuom chomore tir gi ywak mag jotich kod jopiny e wi paro mar gero udi manengogi ogonyore kendo rwako ute fwambo weche mapacho kae e midhiero mag piny owacho mar Kenya Kwanza. And we don't mind because the press, as you all know, were part and parcel of the Azimio Brigade. And therefore, Your Excellency, we want to urge you to continue with the confidence that the people of Kenya will give you the necessary support. Kata odoko ne moko kuom jopiny kod riwruoge mag jotich e pacho kae seyo chenro mar ng'ado atamalo 3 mag osara mag jotich e siro chenro mar gero udi. Gachagua kwayo jatende William Ruto mondo odin ite ne ywak makamago kendo odhi nyime kod chenro no. For that, Your Excellency, we want to assure you that the majority of Kenyans are behind you. Never mind our detractors. These detractors gave you no chance to succeed. As they see you making practical and pragmatic interventions, they are all over shouting and bringing a lot of propaganda. Jatend piny William Ruto bende oolo pi e geno moro amora ni piny owacho mar Kenya Kwanza biro yie kod kwayo mar yawo sava mag IEBC. Ruto odhi nyime kod paro ne Azimio ni weche motenore kod yiero maduong' mar 2022 ne otiek e doho mamalo mogik, ka owacho ni kinde ni en thuolo mar tiyo ne jopiny. Achiel kuom kwayo madito mag Azimio e nyim komiti matayo twak en yawo sava mag IEBC mar ng'eyo adiera e wi duoko mag yiero maduong' mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kodhi nyime jakom komiti mar twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza George Murugara ondiko ne Azimio kendo kwayo gi mondo giduog e mesa mar twak. Murugara kata kamano dhi nyime kod se Azimio kuom kelo dwaro manyien e kinde ka kinde ka ojiwogi mondo gilok chung' margi kendo giduog e twak. Kaka yo mar chiro twak, Murugara oluongo Tiende Amolo e romo mar tieko ywaruok e kind kweth ariyogo tarik 6 dwe mar 6 higani. Chris Owino nigi mathoth. Tugo mar oyeyo kod mbura pod dhi nyime kind riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza e wi chenro mar chiro twak e kind kweth ariyogo. Kweth ka kweth osebedo ka sieko piny maru kod seyo e wi nyawadgi kendo koyangore ka Azimio oseneno lerne gi lwar e otego mar piny owacho kose piny owacho mar Kenya Kwanza temo nyiewo thuolo mar luoko chilo mekgi. Seche machuok bang' Azimio ndiko ne Kenya Kwanza e wi wuok e twak e wi mano magiwacho ni Kenya Kwanza temo rocho twak, Kenya Kwanza bende ondiko negi. E oboke margi ne Azimio, kweth mar Kenya Kwanza kokalo kuom jakom komiti mar twak George Murugara owuok oko kendo lero gimomiyo ne oketo koke e wi dwaro mag Azimio. Murugara lero ni gin kaka komiti mopuoth kod od bura gin kod ting' mar tayo chenro mag duto kaluwore kod katiba. Murugara wacho ni ne ok ginyal keto kokgi e wi ote mamiyo IEBC chik kaluwore ni IEBC en duol mochung' kar kende kendo ok nyal miye chik kod ng'ata ng'ata. E oboke mare odiochieng' manyoro, Otiende Amolo e lo Azimio ne oseyo George Murugara kuom reme keto koke barua mane gindiko ne jatatije maduong' mar IEBC Hussein Marjan Hussein. Azimio ne dwaro mondo IEBC ochung chenro mar gwelo commissioners manyien kaachiel gi rito kuku maduong' mar kano ombulu e wi dwaro margi mar yawo sava mag IEBC mar ng'eyo adiera e wi yiero maduong' mokalo. Murugara pimo keto koke oboke makamano kod riwruok gi Azimio e ketho chik mane gisingore mar rito e kinde mane gichamo muma kaka jo od bura. Kenya Kwanza bende otamore kwayo mar Azimio e wi wito oko paro mar omenda mar 2023 ma oseyudo seyo mathoth kowuok kuom jopiny kaachiel gi riwruoge mag jotich e pacho kae.
Kaluwore kodgi, ok ginyal chopo kwayo mar Azimio e kindeni nyaka wach makamano chwal nyim komiti mar twak. E romo mar jood bura margi odiochieng' manyoro, Azimio ne onyiso piny owacho mar Kenya Kwanza mondo owit oko paro makamano motelo ne duogo e twak. That the finance bill as presently crafted must be withdrawn and replaced by a bill that appreciates the suffering of the people, the people of Kenya are going through. Murugara kuom thuolo machielo oyango ni Kenya Kwanza oikore mar dhi nyime kod twak kendo ogwelo Jakob nyawadgi Otiende Amolo e romo mar tieko ywarok e kind kweth ariyogo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Korom ga jwang'ero kamano kuom bedo kodwa e tielo mano ma okwongo mar weche manyien moikoni e chenro mar Oimore. Nitiere jogo ma loso kodwa kendo ng'isowa ni ginenowa achiel kachiel. Viola Nyagemo chaneno achiel kachiel ka nitiere gwenge mag Mombasa. Erokamano kuom kete chenro mar Ramogi TV. Iwacho ni wuoro gima timore Kenya kaendi odiochieng' ka odiochieng' gin singo moko ok wane ka biro chopo. Erokamano. Richard Ogodo bende nena achiel kachiel ka nitiere gwenge mag Karachuonyo Pala. Iwacho ni nyakwa wuod nyowa inenowa kendo yudo weche manyien makare. Jaseme ma oguda ka Yesu iwacho ni initemo rango gima inyalo celebrate to kineno ni omiyo inindo nyowuoyo. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo. To mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sani nyalo dok dala ni kendo ni koro na divorce na dhi dala. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso, Sadek Otieno e mine wacho. Ramogi machiegni kendo wadhi e kaunti ma Homa Bay kama Commissioner ma Homa Bay Moses Lilan ogolo siem mager ne dine matho chuogore kod puonj mayore yore e kaunti no. Lilan okwayo jopiny mondo thegre gi dinde magalagala matuche kor gwenge kaka yor reso ngima koda ka mwandugi.
Lilan loso e kinde ma jadolo moro e kaunti no podi nono kaluwore kod kit lamo kod puonj mage. Commissioner ne oloso nyasi mar madaraka mane otim Sindo ka nyasi no beno yuoro kod governor ma Bay Gladys Wanga e kind jotelo mamoko. Wanga no jiwo chenro mag geng'o iye ma ohiu e kind jopuonjre. Bas. You know, it makes no sense that we went to school. Mtu anakuja anasema ukiwa mgonjwa hakuna haja uende wapi? Sasa hiyo hospitali ya Sindo ilikuwa inajengwa ya nini? Ama tuvunje hospitali tufanye kazi nyingine? Ukiambiwa wewe usikule ndio uende mbinguni. Kwani ni Biblia gani wewe unasoma? Na yeye mwenyewe anakula. Wakati tulishika anakasirikia sisi akiwa kule polisi, anasema ati mumechelewesha chakula. Hatutakaa tu, tutabeba watu jela. Hata huyo tu ya Ruri, hii mwingine ya hii Mwirendia na kule Kot Kombuto ameenda nyasi. Lakini tutatafuta yeye. It disturbs my heart that whenever I visit our health facilities, I meet young girls who should otherwise be in school, pregnant and about to deliver. We must change our attitude and let our children be. I urge our security apparatus and all civil society groups to join me in this fight and let our girls be. Parents, please let's talk to our children. Do not cover up those who impregnate our young girls. Wadhi nyake kaunti ma Kilifi kama kambi mar Chakama Ranch Limited ukoko mar wacho ni lo eka 15,000 e bungu monywako puodho mashakaola ma itudo godo jadolo Paul Mackenzie en mare. Giwacho ni ginyolo eka 100,000 kum tend municipal machon mar Kilifi higa ma 1984 kama bang'e ne giuso eka 100,000 ne piny owacho mamalo. Kamino wacho ni yande gidonjo ne jadolo Paul Mackenzie higa mar 2021 kum kawo bath lopgi to kata kamano onge okang' moro amora manokawo. Yuaruok mokwako eka 100,000 mar puodho maduong' mar Chakama Ranch moting'o lowo masani opong' gi chochni mar Shakahola ma itudogo jadolo Paul Mackenzie pod dhi kamedore. Weg kambi mar Chakama Ranch Limited kotelegi kod directors mage wacho ni puodho no en margi. Kaluwore kod obok mane waneno kamoting'o nyaka title deed manamba ne en 175 manochiw tarik 1 dwe mar 12 higa mar 1984 kod municipal machon mar West Malindi ma bende sani iluongo ni Malindi County nyiso ni lobni en mar kambi mar Chakama Ranch Limited. Wamiliki halisi ni sisi kulingana na stakabadhi ambazo tunazo. And those who claim ownership, let them produce evidence to prove that they are the owners. I've proven to you. We have got a title, we have got a map sheet. Lobno nong'ad nyadiriyo ka bathe nyakonchiel mar eka 50,000 yangore nonyiew kod sirikal mar chiwo kuonde dak ne squatters kendo namba mar lopgi no en 134772. Directors go wacho ne gichiwo bath lowo eka 30,000 ne jakan mwandu moro mane okawo hola mar $60,000 mano tame chulo gima koro miyo bengi bandho Chakama Ranch shillings $80,000,000. Kambi mar Chakama Ranch Limited wacho ni Paul Mackenzie nodonje puothgi gi thuon e higa mar 2021. Tulimwambia hata sisi tulifanya kuambiwa kwamba alifanya kuziwa na watu wengine wale ambao sasa ndio wanadai kwamba ndio wenye ile shamba. Tunajihisi kwamba tumefungiwa, activities zetu hatuwezi endelea nazo, na kulikuwa na miradi ambayo tuna anticipate tuanzishe mwezi huu wa 6. Report negigoyo katisendo bila malango baya kata kamano giwacho ni onge okang' moro amora manokao. Si tulisema tu kwamba tumetembelea shamba letu na tumepata watu ambao hatuwaelewi vizuri na hatujui wako pale kivipi. Maana tunaambia kwamba hata wale watoto wako hapa pale hawasomi. Alafu habari zaidi zikaibuka kwamba hata wakiumwa tena huwa hawaendi hospitali. Tukaona lile ni jambo ambalo kwamba linafaa kufuatiliziwa, ndio maana tukaenda kuripoti. We reported the matter to police to remove them, but the police didn't do anything at all. Or the government never acted on our request.
Jotelo mag Chakama Ranch Limited wacho ne gin kod chenro mar tiyo gi bath lobno e 20,000 modong' dwe mar auchiel higani. Kata kamano masira manomuoch Shakahola momiyo ket kafio puodhono koro chungo chenro margi ka gikwayo piny owacho mondo yienegi giti gi lobno. We have investors from Germany, America, and South Africa who intended to lease or to buy. They want to have irrigation and produce cotton in a big way. Tuna ng'ombe zinachunga pale ambao tulikuwa tunachukua kodi. Piny owacho koro chako nonro mar ng'eyo adiera ni tonga ma en wuon lowo ma Shakahola. Kawuok Shakahola obire kaunti ma Siaya, gavana e kaunti no James Orengo kwayo riwruok e paro kod tend kaunti ma Busia, piny owacho mamalo kaachiel kod riwruok mar pinje marango chendo mag alwora UNEP mar reso nam ma Kanyaboli mosebedo kod midhiero kaluwore kod koth mapek mosebedo kachwe. Kaka Judith Omondi lero, tend kaunti ma Siaya kwano lar mar rech ma ok tin 20,000 ka kaunti ma Busia to kuonde dak 2 kata wards osedarie ji kaluwore gi oula ma omuomo koa e nam ma Kanyaboli. Nam ma Kanyaboli en achiel kuom nembe madongo manintie wang' aora machon ma bende idendo ni Oxbow Lake. E Kenya, ene ma oduong' moingo nembe mamoko ma oketie kidieny mar nembe ma otisi ni Oxbow Lakes. Kaunti ma Siaya kaachiel kod kaunti ma Busia osebedo ka ogeno namno kaluwore kod kwan mamalo mar rech ma jolupo golie kopogore kod bedo ni okelo wele bendo e kaunti no. Kaluwore kod koth mapek ma osebedo kachwe, nam ma Kanyaboli osebedo kod midhiero. Oula ne omuomo kendo cham mathoth ne oyue. Ji ne odar ok e kaunti ma Siaya kende to kata mano ma Busia. Gavana ma Siaya James Orengo nyo timo limbe nam ma Kanyaboli mar yango yo ma inyalo resgo midhiero malokruok mar kor lwasi osekelo kono. When there was this blockage created by the dike without regulated inlets and outlets from the lake into the swamp and vice versa, with the filling up of the swamp and the rains, the water now, when the lake was overfilled, to find its natural cause, which resulted into a major environmental disaster in which a lot of vegetation was destroyed. Orengo koni midhiero manam Kanyaboli osemiyo giwito rech ma ok tin 20,000 gino ma ok gichano wito kendo. We have lost a lot of fish. There were cages in the lake in which more than 20,000 fish was lost. We have had fish ponds also affected, and some of the fish has died and some of them have retreated into the swamp. We cannot guarantee the survival of the fish that retreated into the swamp. Okwayo tend kaunti ma Busia, piny owacho mamalo kaachiel kod riwruok mar pinje marango chenro mag alwora UNEP mondo riwre kanyakla mar reso nam ma Kanyaboli ma osebedo kod midhiero kaluwore kod koth mapek ma osebedo kachwe. We're appealing out to partners and the national government that there's need to be a major mobilization of resources for the rehabilitation of the Lake Kanyaboli, and also looking at the damaged ecosystem. And therefore, we come here not only to inspect, but make an assessment of what is to be done and what are going to be the costs. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakoromogi tok report mar Judy no wadwani mondo wakaw yo machuok kata kama nasomo kuom ote mabende woro e namba mar ote machuok. Ramogi leran Lawi Otada kawuok Nyamilu, Walter Nyambaga olero gino to Ruto oduok mabech gik moko piny. Ani lari wuod nyako yuge neno Ramogi kanya Nyamaroka Nyakach abari chopo Nyamaroka maber. Ramogi wabiro mana churo rem kawayieng ngisnwa ker kamano mondo mawon Najib kaena Sena Mfangano. Ramogi TV mora kaka Walter Nyambaga tucho kod report mamit gi dhawanagi. To aworo kaka jatend piny Mijanja
Ramogi penjo ni ato karasla fanne di lokre chiemo ka oganda ka agenda onge ang'o mamono gibet mos jopinyo nen Susan okaneno gima nindiko kanyo mogik kata kamano kik idhi mabor wayueyo machuok waduogo. Kiyudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi safaro se yawa. Palomino chienga tandora mojonya. Kitumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super kiaki. Hidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo kod instrumental kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sang'wen otieno. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikeloni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Tira gamuna nedalau hasei kurama hane dalau tutasei kur era lungina nenie era lungina nenie ndezana na mama Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni odhi weche mag tuke. Ferdinand Omanyala sulwe ng'we mita 100